wena sema kungai Katana moloko mayama bewa Yadusengi yana duno bewa Yitinongi anyitinda bewa Hababa kidi kiyetu dugi Kumeno kinyo sina wena sema kungai Katana moloko mayama bewa Yadusengi yana duno bewa Oh, Minotian. Kaka nano wachni dhini semeji. Nere ni wuodwa ni ok dhi duogo. Koro kaber. To dware ni mondo watim kaka chik dwaro. Mondo walos wachni ka. Awinjo maber jodonga. Lakini chunya to podonge gi kwe. Asika neno nyathine wanga pile. Ok anyal kata nindo gotieno. Oh, Minotieno. Kitungu king'ade to lungo wang'. Kichiele to dum mamit. Gima ng'eyo ni kwe ok nyal bet ka ringre ok oiki. Chuny bende ok nyalo bedo gi kwe ka ok oiki e lew. Weche gi ng'eyo maber Minotieno. Ing'eyo maler. Omiyo Minotieno. Yie mondo wami nyathini kwe modwaro. Mondo wakwe chunye. Wuoi siro. Weche gi ne wasetieko mo waloso te maber. Twende. Oya pesa bana. Oya winji bana. Anumsani hivi. Anumsani kosa kitu ngoma na manyeni vitu. Nipi ibara wi ambogi bro wache pot kuchutoki ngoki. Abisane. Ana gotine budana, ana gotine msaina. Wuya abiro padi. Ingia huko ndani. Send. Bisa. Bisa. Awino nyathina. Ing'e kaka chunya mor baby na. Mam. Baba de kan. Baba ni odhi e wuoth mabor. Obro duogo. Wuoth mabor kan. Akelo ne toto olemo moko kae. Hero kamano nyaduse. Kusetieko tuluonga. Kiki chandri. Ineno sende ma jotiyogo te. Wang' na luoki. Mano kik chandi. Ing'e ni ng'ama ohero nyathi nya timo gimoro amora. Ana we chieme kendo wadhiyo. Hero kamano kuom olemo. Aya. Iwuok kanye? Atero na weno inang'o marach kodi nyako. Me nyathino ok nyalo biri jikoni en owuon. Nyaka iterne mana e rum. Ok en kamano mama. Nyaduse. Ng'ama ondiki tich? In mam. Kimbele midwa nyisa no. Bro miyo obro kosana marach kabisa. Ok ahero ga ng'at ma wiye tek. Iwinjo? Awinjo mam. Kokirango abro duoki kama nagolie. Mos mam. Tim piyo. Wuon Clinton chiegni duo. Abonyocha wacho ni kago monyocha waoro ka pok ochopo ni jowa ma Uganda ka. Nade? Osegocho na didek. Tadwaro lere wachni. Okunega bet ka ng'ama ofuwo. Jatelo, adhi manyo ng'ama responsible. Nyaka wayude.
Bolo. Ingene ngama geno ahinya. Ngama geno kendo ngama trust. Kaka trusty. Cham gimoro. To. Ngata. Maparo ne dwa kwala. Obro ngena ngwanani. Okayot. Boss. Aparo ni osigo chano sekele. Ngama no kele mokang'eyo lakini adhi ng'iyane. Abro miye duoko. Tell me something. Merhaba. Jaro, intimbe. Kawuono ta yie kodi sibuora. Nyaki yie ang'eyo. Ipani akiaga gimomiyo aluonge ni you are the only sign in my mood. Kisungu to weya wada. Weya kakinero. Kisungu to wasa ni ngara. Mano to Kristo koro chunya gombo apani bibeno kaka nyagra. To Nyasaye bano no kaka uno tigi ni korka korwa. Chunya gombo ni kawuono koro kuom mijingo masetimo. Wegaluru gigo, wegaluru yo mago science magahera. Ne be kawuono bende alawe nende udi kajabe. Ya wajaro. Ot mapoka chulo kata yawa. Poko chule, okay wacho. Ne odno wena. Wach rent no wach simu kete wiya, rent no abro diji. Jaro. Dichul rent to ini woni yonge ktawa. Ne udi yomjengo diche polo geruno udi. Kama mna jorao. Mamano wechani. Anyisi nono niya. Odini adi chulo ni. Asingora. Lakini Jaro, pesa gigo. Poko chopo gayawa. Deni ti ipongo mna dabal. Mungu Nyasaye marigo mus. Yawa. Anwe adonja ni. Ne merabi hawa. Kani ingadi ni wakudu ya konjere ge koka yawa. Aina Jaro. Iduanyiri kabisa. Asingo ni ya rent abro chulo. Rent mede simu cha abro chulo. Jaro, ang'isi ya gimoro. An ng'ama ang'eyo en Nyasacha, iwinjo? Tang'e onyalo tiyo kodi in be. Ang'e maber. Donge? Ng'eni hero ga jokes. Ingadi ni adhi kanende kanyo. Adhi. Angeni go di jama di. Igo boda chaki bondi chunga do. Bara ben siria. Jaro. Bara niya. Pinyana gi pesa. Nyasache lwadhi neno kidhi bedo gi chiri mi bedo wani. Isa sanda mo. Teru wino. Di kucha. I need to tell you something. Tinde kibiri room na ukiduong dot. Mama ngi watch. It's about Clinton. Watch my important and muma masomo kaindi. Uogoko. Dakika chia la uninji. Okay. So, kawono na the department mar Clinton school and guess what I've found out? Aonge exam aketo. Watch give me watch on. Okay. So Clinton has not Atunga magocho na goti no sani ginamba makiani. Hello? Awuoyo gunga. Clinton? Police station? Abiro mnasani. Mama ngo marach. Hey, owadu omaki. Any police station? What? Why? Where are you, Kradi? Tunaenda pamoja.
Clinton mane? Station mane? Okay, wane sani. Wabiro. Okay. Ang'o marach jatelo? Odhi Simbo police station ka. Okay. Sawa. Alaka. Makoni Yesu chigini amale polo makoni Yesu chigini. Agatha. Wabiro nindo koto wabiro lamo? Okanende. Dungine no kalemu. Ise nindo? Ninda. Tuch sukari biro punji. Eugene! Kawuni bendi biro to? Na muke kawuono maber bwana. Rech ng'eny kae bwana. Akwani. Bikonya ting'o gini pek bwana. Akwani. Wiri kode, jamani wiye lokore. Ivano leo. Oyo. Jaber. Beni winjo kaka nyamalo ni wuoyo gokinyi. Mama no ne mana gi ichwang. Ena na ichwang. Apenjera ni to en ang'o? Duok dwendi piny mineno ni. Ng'ato ne winj gik mowacho. Onge ng'ama winjo wayaye. Mama gi nyari dongo osewuok. Baba to pok oduogo. To wuodgi cha to is nowhere to be seen. Ingena penjera niya. En nyego manadi mathago mama. Dichuo ingo. Nyithindo ingo. Mwandu to timo cathedral. Kara koro en ang'o? Owada nyawegi. Nyego ok ng'e gima in godo. Nyego ng'iyo mana gima ionge godo. To koro mama ni onge ang'o? En ang'o mama ni okose ot kae? Maonge godo. Oingo ma en godo. Kanyo to bende wacha adier. Konya bano lewni yawa. Pami. Tinde isirima. Wakati mnachagua viongozi, mnachagua kwa sababu amefanya kazi ama kwa sababu ya sura? Kura ikihesabiwa ndio utajua sisi tuko na akili. Oganda koganda loso. Harambe! Telo lokore. Gin nderni ka moro dhi koni moro dhi ka koro wadhi gimoro yere cha koso wadhi gimoro cha koro nyaka wachung' wapenji. An gimoro amora nosebedo devolved maisha magidhiye tek maonge kaka ikonyo. Disabilities podi nyanyasa e Suna West maonge aonga kata kaka inyalo kony. Ma kaka wanene. Counties wa poko chako fwenyo ni sami keto yot mar timo hala to ji mang'eny bro chako hala ibro yudo pesa mang'eny moloyo kiketo gini dhi office cha kare ka berber jachin ming'eyo molosa moro malaika mapoke neno mami wuok giyo e mudho mandiwa gotieno gino rombo nene to rombo oling'a dibe ni en koko mokwako ODM koso en mana pogruok mar paro. Jofwambo ang'wen ma wigi otimo jere e mesa achiel kaka wanene. Kata ka ukiwinjri kode winj gima owacho.
Mana kaka higni mang'eny mokalo, Urinda ema nokethona oda kae. To mana kamano, odiechieng' ma kawuono ni, nadhi ketho mari nyaka mar niti. Kada niti mondo ng'e gimoro amora, manotimre kinda kod ngima machon. Eka mondo anares hera man godo kuom Sanju, kare inike gima an anyalo timo. Kuom gimoro amora midwa timo ka, ok abi yie ni mondo ibed jaloch. An awinjo ka gimoro amora matimre e ngimana kae, dane matimo gigi te. Arwaki e chenro mar Injili ngima. Injili makelo ngima. Omi thuolo mondo iter ote. Chomo wach ter. Wach moriere. En owacho ni Yesu en Mesia, and that was all. Waikonu sermon mar nyithindo. Kawuono ajiwou ni kaka nyathi manyako chande, watimuru maber, wabeduru jochir. Sabato makawuono ni akwayo mad Nyasaye miwa thuolo ma chiwruok chutho, nikech chiwruok no nigi nengo. Magi duto mana e chenro mar Injili ngima. Sabato ka sabato, chakre sa 6 okinyi nyaka sa 3 okinyi. Kere Min Clinton. Anka. Afisa, en ang'o marach? Wuoda Clinton otimo ang'o? Min Clinton. Wachne ne dwaro horuok. Koro nyaka irit matin. Tunangoja. Mulungu wakai gotieno. You can at least tell us what's going on with Clinton. Nyako, I did not bring you here. You were summoned. To wachne dwaro wuonot. Koro obondo nyaka bedika. Mondeka wachaki yalo wachi. Hey, yawa. Patriarchy. Mr. Johnny at its best. Willing. Afisa, ang'e ni nosiep chuora. Lakini asai, ni mana dakika matin tu ane nyathena. Min Clinton, would you mark the case ma very serious? Warito bondo bika, mondeka wayalo wachi. No, wait. Weed or something else. Nyasaye. Clinton nyathena. Hi. Oi. Hey. Mana ni jogo chidona, mana ni gichidona, mana ni chidona matin to gabe giye. Abe giye ni okanyal wuok kanyo magima ne tera okago. Ha? Hey. Iwe ni riek donge. Ere pesa wa. Miwa pesa wa dwadhi go kumwa dhiye. Ladies. Bedu mos. Mailuongo nonga fire. Aka it maker. An kichido chunya. Tachwado dhogi. Iwinja? Waonge time mar nonsense. Sabi. Donge na nyisi. Ni ungani to conman mungere chakre osimbo nyaka loka. Kwani udai ya pesa di? Donge 500 ng'ato ka ng'ato. 500. Ere tich maduong' mutimo monego be na chulu we 500. Ne, nyako, adhi mi ng'ato ka ng'ato, in fact. Donge kamano kaka nwawinjore. Bas, ne, amiyo ng'ato ka ng'ato kaum 200 ni upog 100. Winjo? Un vixen make nyeji mok danga pokra ne amiyo pesa moingo kanyo, winjo? Ai! Ido miwa pesa. Pesa nyakimiwa. Ikoni vixen man nyeji. Miwa pesa wa. Ido miwa wako so kichiu. We urane. Ungenu nyai. We urane. Ido miwa pesa. Jatel, ninyiso mondo watrack laptop mar nyathi. Mane gima ne watimo to wayudo kijana moro mutero nyaka ir ng'ama nousone laptop. Wasebet tiyo kae sechedi.
Seche adek sani. Hawe, laptop nen mari? Wo Clinton e yeka ni ewi. Clinton emo kolo laptop. Owadwa Clinton tinde jakuo. Kawuono ninde yeka. Wuon Clinton, ok wanyal we nyathiwa kaendi. Wadhi kode e ot. Nyathi ma jakuo? Ma jamriambo? Clinton e wuoyi maduong' e oda. Nyako bet kotang'. Ang'eyo. Lakini we wadhi kode dala, wabro wuoyo kode. Ini midhialo nyathino. Wuon laptop bro biro tede mobro amua ka nyathino dong' e iye ka kata dhi ot. Iwinjo? Osingo, awinjo bit mamuol. Ng'ano ok nyal chiko ka. Amidala dek. Katek. To dhi. Waya, ni wuoyo gi ng'a? Osinge mane kadho kadhi dalane. Nopenja wach rech. Sani, kwani nokoterne ode? Adel dogi nindi. Nyasaye maduong', Nyasaye mang'ongo, Nyasaye manyalo gik moko duto. In emimiyo wachang, iloyonwa lwenje mag tuoche masando ringruok. Maria mama ipong'i nema, nyayo kuomon gi Jesus nyathini jawi. Agik. Ba, sani nengo rech rach. To Boni. Boni ok winj wach. Bana weri gi jamano. Dong'e ni ndalo mabeyo nodhi gi prince. Koro ne sani. Jolupo biro nyaka kae kwalo kacha. Amago to nego chwadi. Onego chwadi. Ok tim kamano Agik. Wa jonam wate. Chichang na tuoche mag sukari masando ngimana keche fuondina Maria mama gole oko jotiende masando ringruok mag dhano Maria matakat lai Santos TTT Iria Gloria Dance Pagata lai Santos yes. Iria Gloria. Maria mama iponginema. Lai. Lai. Santos, Iria Gloria. Agata. Ne. Mino tieno. Neno ka kiseyie wachni to chuny wuodi biro bedo gi kwe. Bed mana mos. Mino tieno.
Ozigo kata pek manade. Kata obed mapek manade. To punda churgo nyaka dala. Omiyo jiwri minutieno. Jiwri ajiwa. Daddy, please oduogo. Anene. Di wan kucho wuoi. Aika. Anene, nyasa chiel dani. Anene wuono ke. En wachango ke. Ipan nyathi mierach. Nyathi mierach. Ang'o timore? What? Eh? I'm also. That's it. Take it. Get him here. Get here. Mondo mine chenroni kod mamoko mag mirima donje viewsasa.com.